wechego. Adwa luongo party leader marwa. Adwa ng'ise ni party leader. Wewe Martin, 1 minute please. I just want to say 2 things. Adwa ni mondo awach ne party leader. Ni party leader ntie joma nyowacho ma wache mtandao ma area kai. Be in fact gine magigo siasa maduong. E radio, e mtandao, dok mugeye. E gik moko nono. To giwacho ni party mar ODM ni kumano ike agwambo kango ka Jaramogi kucho. Ni no ik party kurobe. Ni ODM ok ni yudo kom ka sikul ka. Ni nikech ODM ik gi jagwambo kango ka Jaramogi. Mano gima uno nyalo yiego. Mano gima nyalo yiego. Ni nyawangaya ni kono rumo ka amanya wangaya magidwa dilgo makama gidwa nyiso goni gidilgi nyawangaya ni gichako gi kasipulka ni onge kura mali ODM di yudo kasipulka. ODM di runga jo chamori edo kama chalo mwengi. Jomo wacho ni ODM koko tegno koka ngima koka wadwaniso kwa kuwamo wachi. Kura mwadi goyo ni en kura mwadi wako goga ima milambo. Waiman lich man wabiro ka wano ka kwa biro ya upigini kozono kwa biro. Waiman lich manyocha iwako katanya kimo buogi. Tobire koso do nyo siko koduka to nyu yere ni modo team from 2022 nyaka 2027 koso sama no yere no team nyaka 2025 do 2027 to ka koro nyu chaku gone boy kura nomination mu wacho ni ene mutiek keyo mar wuon mare nitie makosa Tombulu ni be wade yuwa gogo agwambo wenya lego. Wade yuwa gogo nga. Koso kungeno tie pi adwenyo nindo. To pinje teko rongeyo ni kasipul digo kura nango. Ni koso teko mara agwambo cha orumo. Mae ombulu mwadi goyo ni. Ma. Iwa gogo agwambo, tiwa gogo gaima milambo. Togi wacho ni boy da ngomo mi obiro, nito boy dongi mokuongo ne giwacho no kiedho luo. Dok mo wacho kani koro wacho dok mane. Owacho do French. Dongo wacho do luo maler muwinjo. Manya kwar joka ruoth. Nyakwar joka moth. Kosukia wachno. Kendo ng'edo luo maler. Giwacho no onge dhako. Ongiso gini ene chuor mond liete te. Koro nyagi chak giloko no onge agenda. Ni chama dhine to onge agenda. Wan ga agenda kode. Anya dhiro mar county to eno dhiro mamalo mar national. Owacho no nikelo wach stima, wach barabara, wach mar pi, wach mar mine, wach mar jodongo. Agenda koso agenda. Mogik ungeni jigo siasa gi yore mopogore. Wuod were ni enogo siasa gi kwa kura. Samo wuoyo kani oyanyo ng'ato. Oluongo ni ng'ato. Ogo ng'ato. To ntie jomokelo siasa kasipul ka siasa mar lweny. Siasa mar ang'o? Sani kiwuok ka gi lawi mar orange ni. Nitie gang marita ji e baria gi kuonde ka. Magi yiecho la ukuomi makata mang'ama miyo maduong' odong' duk. Ni siasa manyo kiyiecho lep ji. An pok naneno siasa makamano. Nyegi niko barua Nairobi kanyocha gibiro kabe timo rally kaka koro watimo ni. To gidonje rally gi jomoting'o beti gi jomoting'o bunde. To gichako go bunde tua kamoro amora. Kaito giloko ni boy ni eja lweny. Kama koro wagoye rally gi kweni nitie lweny. Nyaka nuchak ng'eya higni kora 15 be nitie kama lweny osebede kama nyalo nitie.
Cause Benny Bells about Yakanene. Kiloko ni Wanga Jaluen. Anasa Goluen Yakanene. Ni boy Jaluen. Boy was a Goluen Yakanene. Kaito Kiniko Barua Nairobi. Ni mondo dio ngad boy. Kick chop ya mulu. One more ni IBC. Kawachoning. Gichul fine kaka jochulu. To yero de dimbele tarik prario gabirio. To boy dibe de tarik prario gabirio. Kora dwa kwa umene. Kikubed giluoro. Chieng' IBC mitime yiero. Onge ng'ama go ng'ato. Onge ng'ama go ng'ato. Be onge ng'ama hinyo ng'ato. Kosu luor. Unjo chir. Joma jo chiro ting'o badgi malo kama. Yele urumoda kai tuoloni. Jo wach pod ng'eny kata an pod aduogo wuoyo ka. Poka wuoyo. Poka timore nade. Mana nikech party leader wawuok. Emomiyo wadwano wuok kodwa. Kaito wagonye. Kaito wadhi mbele. Gi wach. Koso nang'o? Aya, koro chuona thum mondo